mabende giwacho. Kopogore gi mano, atika ne gichal mano mar kor lwasi dwe mar 9 makamanya korom gajwang'. Wang'eni chieng' osebedo ka goyo konde mopogore opogore. Bura Nairobi ka odhiambo nwaneno koth e gwenge mopogore. Kata kamano chal mar kor lwasi to wachang'o. Ano kanyo Weekly Outlook mabende ojachiw koda duol mochung' ne koro chal mar kor lwasi. Iwacho ni kapo nono ni dak e gwenge mag Nairobi to bende dak e gwenge mag Lake Victoria Basin. Gin mana ikoro ni kor lwasi ok dhi bedo makare ahinya chakre odiochieng' ma kawuono men chieng' tarik 16 nyaka rom kanyo chieng' tarik 22 mano mar wuok tich mar juma mabiro. Iwacho ni bura Nairobi ka kanyakla kod alwora mago mag Lake Basin. Iwacho ni Lake Victoria Basin koth biro bedo ka chwe. Iwacho ni koth mapek biro bedo ka chwe. To kada mana Lake Basin kende kanyakla kod Nairobi, gwenge kaka Homa Rokak, Imbo mar piny Kenya, gwenge kaka mag Mombasa, gwenge mag Dwadh Nam Chumbi bende wacho ni koth biro bedo ka goyo. Ma en kaluwore koda Weekly Outlook. Iwacho ni rapim ma bende duol mochung' ne koro chal mar kor lwasi ojachiwo juma ka juma. Bende wacho ni kopogore kana gi koth, bende gwenge kaka North Eastern, gwenge mamoko kaka mag Dwadh Nam Chumbi, North Western, bende liet biro bedo kiwango mamalo odiochieng'. Iwacho ni odiochieng' above 30 degrees Celsius. Koro bede gi ikruok makone kod kocha. Kintiere bura Nairobi, ageno kiny makawuono chieng' nowuok. Iwacho ni kono romo sache mag midhiambo koth nyalo biro bedo chwe. Yena mano mondo miatike ikanya korum gajwang' mabiro en twak e chenro mano mar mbaka oromo. Pod wachwalo twak kotenre kod mise mago mag jatend piny Kenya mosechwalo gi mapok ochwalo mabende oserem chwalo. Omiyo kiny makawuono Joyce oseikore koda twak e chenro mano mar mbaka oromo. Ina make gi kanyo nyinga Sharon Ngao. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that